28 dwe mar aboro higa mar 2024. Gino mar mintiere ichiew e yo makare. Bure ka an achiew yo makare kendo aseikra mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo. Bed koro nyaka giko nyinga Sharon Ong'aw. Oyawre nyakoro moke jwanka moro moro mantie geno mara ni ngima. We nyaga chiwu kinyi titem wuoyo to duolo kuogi. Kata kichopo kaka kichako wacho ni oyawre. En mana geno ni duol di wuok ni winji en mor maro ni maro ntie karka wanyalo wuoyo kodi achiel kachiel timbe ni nyalo winjo wakino neno achiel kachiel okinyi ma kawuono bed kod waka nyaka giko e chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo wadhi bedo ka kwatai nyaka giko mare nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokew nyaka sango machiegni Sharon. Cleophas ichie nade? Achie maber. Dundi nitie? Nitiere. Mara nitie. Bien mani luorna pile ka pile. Ni nyapok ichiew beno kiwuoyo ndara kata bero kiwer. Tingeni mana luore ki madho gima ng'ich. Then kichopo office ka. Tipo ka ida wacho ni good morning. To dundi okuogi. Kiparo tera wacho ni oyawre to koro wecho go okuogi. Koro ng'i were baf mar mondo ming'e kintie katiyo nego. Nyawuoni ni baf to ka. Ionge godo. Iwero duol kod. Gino mara nitie makare. Amor mar chopo ka. Ndalo sudo. Iwacho no sudo ahinya ka on tarik 28 higni 14 to sekalo. Arani ket katiba mokalo higa mar 2010 higni 14 oseket tich e yo machal bende kanyo timo diche manyoro mang'eny madhi bedo ka warango kawuono matimo diche. Ang'e mathoth timore nyakor mga jwang' to mae line up mar chenro marwa okiny ma kawuono bang' mami ibed gi ng'eyo nang'o matimore ichiwe. Nonro mar gazet aneno ka gazet ka Ugai mar ODM Raila Odinga ondike gi dhok mopogore opogore acha gi Standard ondike kanyo ni Raila osidhe ayanga. Iwacho ni Raila show of power nyoro picha moket kanyo gi jotend mapogore Tanzania, Samia Suluhu, jatend piny Uganda, Yoweri Museveni, jatend piny Mamilambo, Salva Kiir, Mayardit, jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod pinje maoko Musalia Mudavadi, nitiere Prime Minister Burundi, mabende kanyo, Olusegun Obasanjo, gi jal mabende nochopo mondo mi ochope osiel elo kata mag pinje Afrika lek magisiro godo lek mar Odinga bedo jakom mano mar AUC. Odiochieng' manyoro niwinjo kanyo ka jotelo mopogore opogore nopake. Samia Suluhu to ni en mama e piny Tanzania to baba bende nitiere ka e piny Kenya. Kata kamano gin duto te ne giwacho ni koro gibiro ka mare motelo ni mano higa mabiro. Koro ithiedhi yawa ya ten no kamano de ai tuak ngo. Haya, tuak nyakora mojwangi gazeti bendo dhi bedo achiel kachiel wabene kong'eyo ni biro ni tuak dhi bedo kaka wapenjo ni choga kinde gintiere mbui. Sharon jatend piny kantiere Mombasa mana dwe mokalo noloso gi jopiny ne nitiere ma Mombasa nowuoyo kanyo ka jopiny osingo nitiere mbui ng'ato jabedo ka lenda to timo tich ang'ona atiatia gi nyalenda kata bang' adhi ati gi kichiwo ko nyalenda owinjore go turu lo yiengo ka wukono ni ng'ama tie nyalenda ka san nyabete kompyuta kata simbe to nitiere mako dhi register to tije makayo tipo oro nogi ka niero ko kauma sendi nieno pesa ntiere karaka tisigara mana timo ne mo lagi mwando ona winje ku jakom mar board margi mondo mi gikoma open e wacho tade en payday mag jogo kama gintiere na ku tich mar itulo gi juka ching tich karaka hiyo ni kama ichulo gi e ka pesa matini kiot negi sako moko imiyogi to bende jogi chudo mondo mi otika kanyo miyogi tiegruok manono imiyogi tije mondo mi gitim gitieko to matije onge piny Kenya ni
to ng'aparo ni koro maneno kang' maber mar were winjo twak kama kama ne gima sirkal bende osebedo ka dhiro wada kwanyo koro monjo mondo obed kodwa ka nyaka giko to gioro penjo gimoro amora kotenore kod tijegi mantiere mbui to gintiere e yo machal nade to gin kanye e kinde mang' waloso kod jolony mokwongo wan jolony e weche mag mbui wan gi board jakom board mano mar Leish AI Labs odhi bedo kode ka Dr. Mark Matunga kaachiel koda ka jalony e weche mag mbui John Opiyo kene studio Kisumu kaachiel koda ka Caleb bende en jakanyo mano mar zone 1 Lekab e county ma Kisumu odhi bedo kode kaachiel mano jalony e weche mbui kene en director mano mar kambino kata riwruogno mano mar zone 01 medo e Kisumu. Ibedo koro kanya giko mar chenro mar piny ka oromo kanyo saa 2:30 mar kang' watieke ibedo kod ng'eyo kama inyalo yudo tijego ka tijego gin adieri gik ma jatend piny Kenya osebedo ka wacho ka bende gin adieri wifi konyo gi kor gwenge mopogore opogore ne adieri no deno kotimo nodhire gi jatend weche tudruok mokido walo to bende nodhino ka imedo dhire kata gwenge wa medo dhire e kinde mokalo timano yaw Bondo timano yaw Ahero kene gwenge mageno mano yawe Migori akeni yo gin mani chierni naneno ka walo na mani chierni kata uso kata uso man studio maka uno kato bang' ka tiko chenro mag piny donjo kacha chenro kama ticha de wan gi kelo kod jaliet mondo mi amwa koni ni kawuono tena mo motedo kato bang' mbako romo ang' chako kod chal mar fwambo kaeto twak mokwongo mbako romo kata twak mar ariyo makawuono odhi bedo go kanyo kichako shama Lekor mgojwanga chakro dichi makawuono bendo apar ni jatend piny Kenya chako limbe mare e gwenge mag Kaluo dichi makawuono igeno ni biro bedo kochopo e kaunti ma Migori kawuono chien tarik 8 kiny Cleophas na mano kaunti mano ma Homa Bay bang'e obiro bedo kotimo limbe e gwenge mamoko kaka Kisumu kanyakla kod Siaya yaw chenro mopogore opogore e kinde limbe mage bende wang'eni obiro bedo kodhi homecoming mano mar Mbadi ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod Opiyo Wandayi ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag time mag Kaluo ahinya weche mag timo limbe mare mana limbe mare konya dire ma Migori obro kwa ngene mage mabedo ko yam jotelo mage mabedo bro ka nyasi makama wantere jofo mago nyakoro gojwang touch mabedo bro kaminyo mar jatend piny Kenya chotho to jich makawuono George Juma Owatachi County no Migori koro mage thoro weche mabedo wantiere godo kaka pile gior nout neno kanyo bende odhiambo manyoro jotelo alwar mana achopo ni gokade yana kwedu bura Masuna West manopita Masara kanyo Gladys Wanga kwa ma uriri gen kanyo gi wacho ne giporo wach matelo ni biro ma jatend piny Kenya ogi koro lechani onge kumoro ma ng'ato nyalo boke kapo neno di chalo nade uno kamora mora ma intiero anka shano sekoni e fombo ok kor gwenge mopogore opogore nye kaunti ma Migori medo turi kod wachel kacha sani kikono wani neno chendo ka kanye tiudo ayo machal nade ora kudo chima kono kindi kono kokale mogo magara Ramogi TV kamiyo do Ramogi TV embu Facebook Ramogi TV Kenya mano mara YouTube koda ka fan page mara koda ka Instagram at Cleophas Lodge ne kor mojo mare bukan kle hod tiuda ning mar Sharon Ngao bed kono nyaka gikon kichma Andrew mokongo e thon weche plant video your excellency people who are unfortunate are trying too hard to separate from each other. Sifadhaiki ndugu yangu, tuko tayari. Great in his leadership. We are not going to have all meeting. We are going to be on the and we are asking those to come out. Did
Nyakorongo jonka muramura mintiere Ratoksa pagaru maruki shigi ninga Sharon Omao. Tentini William Ruto nga campaign mara iludinga. Engole mu maja kumutendo rogopi magma Africa AU. Nasema no time karde tenpin mantire bura Nairobi no yore kod jotende pinje moheo a beach. Detenpin Uganda Yoweri Museveni kod nyawadgi ma Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ekin jotende pinje mamoko osingo siro Raila nyaka giko mar yudo loch mare. Walter Nyambaga nantiere nyasino. Beniyuak kendo ikudho dhombata. Nyasi mokelo kanyakla moko kuom jotend pinje mag Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, South Sudan, Salva Kiir Mayardit, Dr. William Samoei Ruto, Burundi, to kod jotend migawo mar weche moko mar Rwanda, kanyakla kod jotend piny Uganda, Excellency Yoweri Kaguta Museveni, ekin jotelo mamoko. Udinga makoro ne nyono kawinj nyakwadha, rwako lewni manyiso nyadhi mag Afrika, ting'o bade, kendo fwayo kotene kod min ode, Mama Ida Odinga, mane ochopo mar ko Odinga, koro nyiedhore kalilu ne apedha mochomo telo mar Afrika. Okang' mar sidho chung' mar Odinga, jatend piny William Ruto oredho koke mar keto ayanga ni Kenya opodho chung' mar Odinga e lawo kom mar AUC. Ladies and gentlemen, I know that Honorable Raila not only possesses the requisite credentials, but he is also the ideal candidate to lead the Africa Union Commission. Kenya endorses his candidature unreservedly. My selection to be Kenya's candidate is not about one man's ambition, but an African's journey to the land. Jotend pinje okawo thuolo mar sika kagikone riwruok mar Afrika dwaro ng'at man kod lony, horuok, thuon, kendo jal manyalo seto dongruok e konde mag Afrika, kendo jal mok luor kata matin. Odinga negi pako kaka rwath ka eseche to nim kod ogudu twang' kod lony manyiso kito mar jo-Afrika. The United Republic of Tanzania assures the Republic of Kenya of its full support for the candidature of Right Honorable Raila Odinga for the position of African Union Commission chairperson, and Tanzania says, Baba anatosha. Okandida Honorable Raila Odinga akwayo ne Raila Odinga hawi maber. Ejisko Tend pinje mag Afrika wacho ni thuolo Odinga dwaro biro konyo Afrika e manyo yore mag loko mwandu manie bolo e gera piny to kod keto maine tego arita kwe e alwora mag Afrika. Now the African Union is a crucial point because as Right Honorable Odinga, it is the together a situation of insecurity, instability, unpredictability, and instead of common security, shared responsibility, and shared we are wallowing in poverty. Ithola kod nyiero mar moro ibudho bende ok ka jodi togo badgi piny wi siasa mag Afrika lo kaka chal kod kanyakla Ogundo Basanjo Afrika gima koreka ni mar chuma empiago chuma kendo biro mana gi loya. So knowing you in a blessing, because if I hadn't gone to jail, maybe I would be president of Nigeria. I also once supported Raila Odinga, and I got myself in a lot of trouble. Almost similar to what yours, only that you were prosecuted in a Nigerian court. I was prosecuted in a foreign court, and that you were jailed and I escaped. That's the only difference.
Salva Mayar Museveni okidho jochung' mamoko malero kod Odinga ni Odinga biro dhi yombo gi Nyalodia. Candidate for Djibouti. Of course, I greeted him well. We took photographs. We had a cup of tea. But I told him, I said, no. When he was about to step down and told me that I would support him, I told him I belong to Bloc of East Africa. I cannot therefore go and vote for you. E chenro makende mar manyo mbulu kowuok Nairobi ka koro Odinga biro pilore pinje mag Afrika koni kono kocha mar seto kendo lombo jotend pinje udoluti mbulu mar bedo jakom mar USA Nyamaga Ramogi TV majatend piny Nairobi. Kopogore gi manya koro magajwang' sidho Raila Odinga ne ng'wech mar laro kom mar AUC koro miye kede ne ng'wech mar lombo jotend pinje ma jokanyo mago mag riwruok mag pinje Afrika AU mondo obi osire e kind ombulu ma ibiro go dwe mar 2 mano mar higa manyien. Raila Odinga dhi laro komno gi jotelo mamoko adek ma bende nyocha oseoro bok mag-gi mag laro komno. George Bati Mioler. Bang' ne chuolo bok mage kendo koro sidhi ayanga kod jotend pinje Afrika ma ugwe ne ng'wech mar manyo kom mar jatend kuku mar riwruok pinje Afrika AUC e yiero mochan dwe mar 2 higa manyien e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia e kinde romo mar kod ting' mar lombo jotelo mamoko mar pinje Afrika e kinde goyo Raila Odinga par jot ma Nairobi jatend pinje Namruko kod kweth manyo ne Raila Odinga jot mawuok e pinje Afrika ma ok Kenya Africa maugwe kende. To assist in making the case, the Secretariat, which will be led by People's Secretary Horace Ngoe and Ambassador Elkanah Odembo. It will also include a diverse membership drawn from 5 regions of the Africa Union. Engwejno moyo ayo kwan jochung' ang'wen. Raila dhi piem kod jochung' mamoko adek kamoting'o mane en jatend migawo Mauritius Anil Jayan, Mahmoud Ali Yusuf ma en jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Djibouti kod mane en jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Madagascar Richard Randiamandrato. E kind jochung'go kopogore kod bedo Prime Minister mar Kenya, Raila Odinga bende ma osebedo lemo mar riwruok pinje Afrika kaluwore ni osebedo jachung' mar riwruok pinje Afrika e yore tudruok. Kaka dul mar AU Executive Council ni rieko lomen madhi kawo kar Musa AUC winjo pinje Afrika ma ugwe mamoko mosebedo mono imo sawa kod milambo kanyandwat mar Afrika to winjo bed ni golo jalup jakom kata obedo ni winjo bed ni pinje 55 mag Afrika gombo pinje manyaka sani okum kod AU madi kinde kod pinje magtelo Mali, Niger, kod Gabon, kama nyiso ni pinje 49 ema dhigo ombulu, ka ei 49 go, jal midhi land jaloch, nyaka yud ombulu 2 mag kwano ombulu duto, mag pinje madhigo ombulu. George Bati, Ramogi TV. Nyakor mgojwang kurazimio kotele gi kod Kalonzo Musyoka. Siro lwedo rodine la komlemo marja komari. Jotelo makaliko kotele gi jaod bura makarachuonyo adipo kuome. Bendo poyo Raila telo mosetio maber e pachoka kendo dongruok mar Afrika. Ng'wech mar laro kom mar AUC ogwe ng'wech ayange pachoka kawuono tok jatend piny William Ruto yango chenro mar kampen ne jalar kom mar AUC mawuok e pachoka Raila Odinga. Kata obedo ni ng'ich osebedo kind Raila Odinga kod jowadgi mag Azimio, ahinya tok moko kuom jotelo mag duond bura mar ODM nywak e tend Kenya Kwanza, jotelo Azimio kawuono wuok oko mar yango ni giweyo thuolo Raila Odinga mondo dhi olar komno. Kotelnegi kod Kalonzo Musyoka, jotelo go pako tich mar Raila Odinga osetimo e bero chenro mag tele pachoka. We are donating to Africa and the world our best and most known leader. Mr. Odinga's journey as a statesman has always been marked by his relentless pursuit of justice, democracy, and the welfare of the people.
His involvement in the AUC campaign aligns with these values and will allow him to champion the interests of Kenya and the African continent on a global stage. Jaod bura maemba kasi East Babu Owino opako lokruoge mar Raila Odinga osekele pachoka kamoting'o jiwo demokrasia lokruoge chike mapachoka ekin mamoko. Wach mosir kod jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa. He is remembered as an icon who championed for democracy and fought for multipartyism. He is remembered as an icon who fought for the promulgation of the constitution that we enjoy today. We salute him and we thank him for his leadership. Kwa ile azimio la umoja wa Kenya, he has done very, very well. Now we are releasing him. Aende kwa kazi ya azimio la umoja wa Afrika. Amekuwa baba wa Kenya, na tunaamini anatosha kuwa baba wa Afrika. Jaod bura karacho wame bende kodo nyiso mor mare Raila mar AUC kwacho lony Raila ko ermato oseti ne Afrika yo kaka wacho ne ochu ken ngat moro manyien ma kata heads of okung'eyo oken ngat moro manyien ma ipimo wacho ne en ngama osebedo in Africa for Africa katiyo ne Africa. Enyasi mano bage kar jot mar kawuono e boma Nairobi piny team mabiro mar lembo pinje mag Africa bolo ne team dwe mar 2 higa manyien. Simfros Ramogi TV. Kopogore gi mano ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni onge sir kom mar AUC Odinga owuoyo kano yoro do Raila ne chako campaign mar laro kom AUC mokalo Gachagua hendo na mar jatend piny kendo Raila ne ok nyal yudo thuolo mar donjo kanyo. Today, you are going to unveil the transformation of the Right Honorable Odinga from a national leader to an African statesman. And for us in leadership, we have learned great lessons of resilience, endurance, and perseverance. Somebody may ask, why is Rigathi Gachagua, who has before had issues with the leadership of Raila Odinga, as a truthful man, had nothing against him. It's only that we were competing for the same position between him and my boss. Now that he is going for a bigger seat in Africa, all of us, President I and the rest of Kenya, are behind him. And the Right Honorable Raila Odinga, as a man who listens to the ground, let me confirm to you, I've listened to the ground, and all Kenyans across the political divide, across communities, are in support of your candidate, and we wish you well. Jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni mojaod bura embakasi East Babu Owino mowacho ni nigi tudruok maling' gi kweth makwedo sirikand Uganda. E kinde mano yuoro e nyasi mar Sidayanga campaign mar Raila Odinga ne kom mar Museveni ni en kod chimago kwach kich diera mano mar yango ni Babu ni kod tudruok gi jogo makwedo sirikal mare e piny Uganda. You know, I am a intelligence services. So I intelligence service reports. There's a character called Babu. I receive Babu. Dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM groups in Ugandans. So I had never chosen him, but now I am choosing Babu. But those are individuals, they are not the Raila group, because I know Raila from the nationalists and pan-Africanists. Nyakorongo jonga podoni weche mutende kod siasa eneni ugai mar Wiper Kalonzo Musyoka olando ni koro osedonje pap gi tekone duto mar telo ne riwruok mar Azimio kod kweth maketo piny owacho tesre ma bang' ka Raila Odinga nochako yanga campaign mare mano mar laro lemo mar tend riwruog Afrika. Jodito mamoko mag Azimio Eugene Wamalwa kod Jeremiah
Kalonzo nigi lony moromo mar telo ne Azimio. Chris Owino nigi ler. Ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso johera mag Azimio mondo oyikore ne telo mare bang' ogai mar Azimio Raila Odinga goyo oriti ne siasa ma pacho kae kaluwore gi dwaro mare mar bedo jakom manyien mar riwruog pinje mag Afrika AUC. Usifadhaike ndugu yangu, tuko tayari na Mungu akiwa mbele yetu yote yawezekana. Kumbuka the clarion call of Azimio, inawezekana. Na pia vijana wetu nayo tutanguka nayo. Kaolo kod jofwamb weche e boma Nairobi, Kalonzo ogoyo kore ni en kod chia kod lony moromo mar telo ne kweth maketo piny owacho tesre bang' Raila wuok e pap. We are with the majority of our people who expect that this administration will be kept on its feet. In fact, they'll see a position they've never seen before. I can tell you that. And as you can see, this team is growing. Kalonzo oyudo sir kowuok kuom jotelo mamoko mag Azimio kaka ogai mar DAP Eugene Wamalwa kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni mane owacho ni wuok Raila e siasa ma pacho kae ok dhi weyo wuok mar Azimio. The next ranking member of leadership of our coalition is the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, who was the 10th Vice President of the Republic of Kenya. We have by consensus, and I believe many of us we have great faith in his leadership, his experience as the second highest ranking leader in our coalition, a very experienced diplomat, a great lawyer who has a clean record. E kor dwe ni, Raila ne olando ayanga ni odhi goyo oriti ne siasa ma pacho kae, ponono ne okawo kar Musa Faki kaka jakom manyien mar AUC e yiero ma dwe mar 2 higa manyien. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, achiel kuom josiasa machiegni kod Raila Odinga, nyime od keto piny owacho mar Kenya kosre. Remain behind, we will do that which he would have done if he was still actively participating in politics in Kenya, and that is to keep checks and balances. In the excesses of the we make sure, as those who are in opposition, that we biro kinde duond bura mar pod gibiro nyime e Azimio. Bura mar Karuba bende olando chenro mawuok Azimio. Kalonzo Musyoka goyo oporo ni ene makro dhi telo ne kweth mobalo macho. Piny keto wang'i mar neno ni mowuoro manyocha obedo ka idwoko kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Chris Owino, Ramogi TV, Ken, Nairobi. Nyakorongo jonko pogore gi mano hawi meche motenre kod somo. Doho mamalo ochungo ng'anyo mar riwruok mar Kupet kuom kinde ma bang' duol man ti kalo ng'ure doho ma kwedo ng'anyo no masani odonjo chienge mar 2 odiechieng' manyoro. Ng'anyo ochungi ka irito winji bura mochwal gi TSC mawinjore timre chieng' tarik 5 mano mar dwe manyien. Matimore ka ten migawo mar somo owacho ni piny owacho osechiwo kwan omenda maromo siling bilion 13.5 mabiro konyo chulo osara mag jopuonj kaluwore kod winjruok mar dok e tich kata CBA mar hik omenda mar higa mar 2021-2025. Efinyakidi gi mathoth. His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto announced that the government will employ an additional 20,000 teachers by the end of the year to ease the shortage of staff in public schools. The government has also provided 8.7 billion for the conversion of the intern teachers to permanent and pensionable status in January 2025. So the 46,000 teachers are on course to be confirmed permanent and pensionable status by the government, and hopefully we'll be able to complete this by January 2025. So they should not be
having any anxiety over whether or not they are going to be confirmed. It is our responsibility, and we are looking forward to confirm them. We are just working through the mechanics and the process of ensuring that the resources are available for them to be confirmed. Nyakoro mwajuanga mane wach mabindo biro bedo kwa lubende machiegni odiochieng' makawuono mar neno ka ponono ni jopuonje mantiere riwruok mar Kuppet biro bedo ka dhi e skunde mopogore opogore e kinde ma skunde to noseyawne tama mano mar adek mane chakruok mano mar jumani. Kapok akawo yo matin asomo te adek kaendi e mbui moro mar Facebook bende nyalo yudo achiel kachiel. Aneno ka Nyongore Clinton wacho ni winjo Ramogi TV kintiere Kanyadoto, wacho ni intiere sub county Mandhewa. Nairobi PSV driver wacho ni neno maler kintiere CBD Afya Center, wacho ni Ramogi TV ler kendo rienya e CBD. Edith Okeyo intiere gwenge mago mag Machakos yudo Ramogi TV e yo makare. Masi Awino wacho ni nyingi en Nyamidingo kendo initiwe ndineno chenro e yo makare. Meduru mananeno chenro Nyakoro Mgajwang Nyakola imbela nini kanyo wacho ni initiwe yena mara mon miako yue matin Nyakoro Mgajwang mabiro en nonro mar Cleophas Oluoch warad kendo no kanyo sadek mar e chenro mar mbaka oromo. Nyinga Sharon Ong'ao. Wange na sasa jipangele account number ikiwa ni kwa simu kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Barcelona, Amsterdam. Wait, View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. That's all. A participation in a irresistible taste of creativity. Baking the lab. Baking is just a recipe. It's a passion journey through flavor and ideas. This looks so amazing. Tune into Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni engineer by profession. Nilianza na pesa kidogo nafanya kazi nzuri, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali la pesa nzuri ya inaweza kusaidia. Nikiwa nimesimama hapa niko furaha sana. Nimepita 1.5 million kama venye mnaona kwa check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds.
Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for personal 10. Regulated by license 428. Wakelo ni chenro mar ohala kod gidongruok ni pesa timo madwaro tima kende moa kuom joma lokruok e ngima ke ala jima na jo sales gi joma ni ohala manyien gi jako gi chope ohala ni en ohala maber nyaka jotelo molony e timo ohala akwayo jodala wate odogi ohala ne pek mane gikalie pod waonge uhuru mar ohala loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo tudwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kod tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta Chadek Sari Okinyi Manera Mogi TV. Jawara jonga ya kinu makawunu cheno mapin chako sani ayanga kawantie kai nunu magazero sa chako sani kuro dhi nyime kod gazet sharono sekelo weche manyien kero koro sano da konika gik matimore gazet makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro mokeo nyaka chisango tan ka kod anselo yao jofamaro mabino datwa kod kachiel okono ni gito gin gik magi mantiere gazet kama onego bedni warango anselo yao rekeno machiegni oya nyaklewa geno ni ruotho kechi chopo tich maber ojang'uono kendo era ne musiko chwere chiewo kode makare amiye puoch donge koro achiewo kawuono ka gi weche machalre gazet kikawo gazet ma Daily Nation gi Standard nyakora moyang tiketo gi kama en mana owuoka Raila idonjo kanyo unleashed mano Standard koni kanyo ni unleashed kama chele koni Raila's show of power ochal nade odiochieng' manyoro mana sigana maduong' ahinya to miye peke gazete gi duto ite mar 4 kod mar 5 Daily Nation Standard omiye peke ite 3 mano ite mar 4 6 kod mano mar 7 jotelo mopogore opogore oloso gin mana Raila mana ka wanyama kuche gi duto mantie gazete to wach emo mi peke kawuono ka to koro meny kama dong'o ten mana wach Raila tie moko ma timore yok nyawilgo en mabro lose mtut man kagi mopogore opogore kata geni mopogore opogore ma jogi nolal kinde ng'anyo ntiere mano make ewi kes ma Equity ma oyanka ni court nowacho ni mondo owegi to pok owegi koro wabo nono mago wan gi weche ti kupet ka yware gi TSC manyo donyo strike no siebe dire kes kwa pod nitika no lagi joten lagi pes jopuon madhi mana parga beach e weche mag mibadhi mopogore opogore start podo weche mag Raila then wangi wach ma strike benik wangi amaki is wangeni banga gi Paralympics makor Paralympics ya ila project nya kaka sabur ma manyose wacho kaka enemo oruto
mamondo koro warita ne wanene kaka bro bedo. Koro mojua gazet mar The Standard benode ke piny kanyo kaka josiasa nene. Iwacho ni observers say yesterday's launch of AU chair's candidacy bid was a symbolic Raila Ruto political marriage. Angwa duka mathoth kontiere nyakoro mojua gazet mar Daily Nation nyakoro mojua magi weche momepek mar Odinga ntiere karka ka jatend piny Kenya kaachiel koda ka jotelo mawuok e Afrika ma ugwe koro siro chung mano mar Odinga ayanga mano mar bedo jakom mar AUC obedo yo machal nade ite mar koditeno mar abich jong'anya mana nenogi mano picha mag jotend pinje kaachiel koda jotend migepe on jatend migao achiel mantiere ka jotend migepe mochung'ne tudruok pinje maoko maneno kar ka ma piny Rwanda kaachiel koda ka piny Kenya Musalia Mudavadi mato jotend pinje machon kod masani mantiere kar ka. En statement maduong' manoloso odiochieng' manyoro winjo kanyo mbaka bende okelnoge weche manyien. Ute fwambo duto nyoro ntiere kar ka irango ni en ang'o madhi bedo kae katimore. En thuolo maneno ka Odinga ochopo State House kacha, joge mag jo Azimio nitiere oko negiloso ka gin Karen buore Nairobi. Mano gima kata nyo mako wang'a ni jo Azimio wacho ni gi support bid mar Raila nikech waneno ka e sigana ma wakelo kanyo ne giwacho gi support okay giore kata representative nikech nyoka neno an official representation mar Azimio as a coalition State House nyoro makoro mano wabro nono malong'o nyaka non maginyiswa gimbe ni ang'o me okay gioro ng'ato officially madhi kuro. Mana kaka isewacho no gima nye duong' kacha ni Raila ne nyaka show nang'o ni East Africa #1 supporte mag okonya dhi AUC ma East Africa oko supporte nang'o nikech mondo odonje AUC ma pinje mag Africa mani AU to ang'eni gin 55 kuom 55 no already ose lock 19 ma 19 ng'eny gi wuok East Africa. South Africa ose supporte, Nigeria ose supporte, Congo ose supporte, Central Africa gi Algeria ose supporte, mago pinje 19 koket kamoro achiel. Koro gima duong' en nang'o ni koro otemo many mondo chop percentage ma 66% no ma 66% en almost 35 nations ka goya gi kwan manie wiya mapiyo piyo nyako temo chop 35 madeni ni poko chopo kore ka en nus ma wuodh ni pod bor ntiere pinje mapoko oyango chung margi mano pod warito mondo wawinjane ni gibro chung nang'o to nye wawinjo ka jotelo opogore kanyo nye puoyo Raila kaka en statesman, kaka en ng'at ma pan Africanist, en ng'at mohero riwo oganda, en ng'at mohero kelo kwe gi weche mamoko. Weche moko be nyo wach kanyo kaka bedo but Raila samoro nyalo miyi yudori e midhiero. Nyo winjo ka jatend piny machon ma piny ma Nigeria nyogo sigana kaka ndalo mane oriwore gi Raila in 90s nomiyo obaye odang'enge, nobaye jela ma be nowacho ni samoro ka dine bed ni ok odhi e jela nyaka bed ni ne nyalo bedo ni ok dino bedo ker. Ruto be nyewa winjo ka wacho ni ndalo kinde mano support Raila no kete e tago maliet kanyo ero kanotere heg kuchocho mondo yale. Koro warito winjo ni koro ne campaign mar Raila otero kon ma obro chako gi south koso obro chako gi west koso north nikech east kato chala gima ose lock most parts mag east. Eye kanyo be jotelo opogore kaka Museveni be nyo ka loso embe nyo puo Raila kanyo nyewa neno Salva Kiir ka be nye loso nyo wacho ni ja Somalia one of the competitors mag Raila mane lero gi Raila nogwele bathe nang'o ni bi mondi support to nonyiso jalo no nang'o ni wan kaka jo East Africa wachung kamoro achiel ok anya wuok East Africa tabiro support to wan gi candidate ma East Africa mano koro nyo nyiso riwruok mar East Africa ni East Africa ni kamoro achiel ma sani koro gilose duol achiel. Tanzania ne wang'eni ndalo moko be ne dwa golo candidate kata kamano negi dok chien makoro gimbe sani koro gi support Raila. Mamano koro e gima duong' ka.
wan kaka jo Kenya wanya timo mana maduong' nango ni mondo wa lemne Raila mondo yud lemo nikech koyudo lemo no bro konyo Afrika to kata Afrika kende Kenya be nyaka konyo nikech koro kusegolo jatend AU to mano teni benefits moko nitie mabira automatically to the nation ma mo jo mano kod mano mara gazette mara The Nation okinyi ma kawuono kamano bende achiel kuom wechego mamedo luoni kaka sani koro kampen no dhi bedo kochakre e yo machal nade nyakoro mogi jo wantiere karka ang'wane e ite maiye kae koro ka wayudo ite no mano mar ariyo wacho ni ka ntiere kaka jopuonj olalo omenda kendo wacho ni en gima osekelo negi wich bar maduong' ahinya. Wacho ni kwan mag jogo mondikore sako ni bende yangore ni olwar piny kowuok 100,000 nyaka machiegni kod 10,000. Omenda manolal kar kae bende nyakona moga jwang' Kenya neno en omenda makore lach $15 Ansel. Ma en ywak ma jopuonj osebedo kae ka chiwo kaka giwacho ni ntiere nonro manotim kendo yangore ni adieri omenda makamagi gionge kendo nobuga omenda mago mag sako ni bende to jopuonj no dolal ka en riwruok manokelo jopuonj mathoth ahinya moko kata kaunti ma Nairobi kende gin mago mawuok kata oko mano mar kaunti ma Nairobi ka gino magi ne gitimo en temo keto mwandu mondo giyude yuto margi ma en sako miluongo ni Metropolitan National Sacco mano en apise mare mantiere Koinange Street bore Nairobi. Sako ni midhiero noyudo ka ma weche mag mibadhi no kwako jotende ma bilion 15 ma jopuonj nolal kanyo ero miwacho ni nolal e yore mag mibadhi. Wachore ni sani en higni 3 mosekalo chakre nonro chakre to iluongo ni Commissioner ma Corporation Development David Obonyo to ni en osebedo follow up gi DCI but DCI osebedo ka ng'ich kode ma ok gisebedo ka gichikre tir gi wachno. Sigand sako ni wachore ni kane oyang ni mibadhi moro nitiere kanyo ero sako no nolalo ji madhi mana 9,000 kanyo ero mamano is about 90% loss of membership. Kanyo bende wachore nango ni jogi kanosefwenyo ni pesni manegi jotend sako to kanosefwenyo ni pesni manegi gi withdraw yore mag mibadhi ne dhi fwenyore koro ne gikawo loan eka gichul godo jokanyo kaka dividends mane cover up mane gitimo kanyo momiyo ok nofweny gi piyo ma koro mano ero kendo koro gima notimo en ni nodhi oketo sako e gope moko ma nikech sako ideally onego bed ni make profit onego bed ni pes jokanyo ikawo to bedo invested kama to profit moyudno ema imiyo jokanyo dividends sako emong'e nango interest mobedo charge pogo ma loan ok ni sako kende madhi kawo loan jokanyo mondo kendo wachore ni buge be ne kanyo mochore gi mag annual meetings ma sako onego bed ni bedo go higa ka higa ma negi forge kanyo jotelo go nobiro gi buge mo orochore kanyo ma kanye mane giumo godo wechego. Investigation osebedo ka iluwo to sani to koro higni 3 ma jopuonje pod kia ni pesa gi to bro bedo nade. Mane midhiero nyakoro mogi jwang' e sekta mar somo kendo en gino marwa ni nonro pod biro dhi nyime. Wacho ni kanyo irem ma jogo matimo nonro osechopo kendo iwacho ni giserem. Wacho ni DCI fails teachers mano some ane ite mar ariyo nyakoro mogi jwang' ka sigana mano timo juma mokalo Ansel pod ntiere karka wawacho jogo mane olal konde mopogore ntiere mana bathe kae ntiere anyuola ma pod osebedo kae ka manyo jogi gin jogo manolal nyakoro mogi jwang' kinde mopogore nitie mago manolal e kinde ng'anyo kineno gi karka nyakoro mogi jwang' indie gi ntiere karka giduto kane walos kwa wacho ni ntiere jogo mane yangore ne omi teko mathoth ahinya to bila
wacho ni jo NIS nentiere kar ka, jo DCI nentiere, to sani nonro ma bende gitimo. Iwacho ni sani duolo Commission on Human Rights, KNDHR, wacho ni nitiere jogo ma nyaka sani osebedo kolal maromo 66. Magi mana moko kuom nyinge kiwacho ni nitiere miyo mano ma bende ndiko dhoge e police mano Kitengela wacho ni ne ok fix Bob Njagi kiwacho ni ero jogo manono ne temo rango ni kaka nyalo tudo jogi gi weche mopogore mantiere mano kirango mokwongo eneno kae magi gino wete Longson Jabil kachiel koda ka Aslam owari gima mokalo Bob Njagi jo kanyo jakirera tero maongani penjo ni jogi duto gintiere kama chal nade. Nonro ma Kenya National Commission of Human Rights to wacho ni of course kaka isewacho ji 66 mano disappear, but wi mano nitiere thoe be mondi kanyo, nitiere ji 601 be mano hinyore kanyo ero, mano wachore ji 70 la June 25 ma pok oyud nyaka sani, nitiere ji 23 ma pod obila pod omako ma pok ogol, nitie ji 100 mano yud ka ngima. Alafu bang'e no to nitiere ji 8 be mane oyud kotho, mano disappear to noyud kotho ma mago sigand gi mopogore ne wanyise kama. Kata kamano nitiere sigana ariyo ma oyang ka ma ema focus nitie ka, main focus nitiere ka ma familia no achiel ni wan gi owete ariyo ma kaka isewacho na Jamil Longton Hashim gi Aslam Longton ma nolal kinde mag ng'anyo mane kwedo weche mag sirikal. Wan gi David Macharia Kimani gi wuon gi ma Paul Kimani Macharia mosebedo kolal chakre weche mag Equity, mibadhi mano okwako Equity Bank mane bilion 1.7 ma sani koro court no Kimani gi poko bila koro ndala dek chakre ni betlist makoro penjo en na court wacho gimoro achiel to bila to timo mopogore. Waseneno kata kamano kinde ng'anyo court ne wacho ni kik tim ma to bila dhi timo ma court wacho no. Mamage midhiero ma wan godo Kenya ka en niya, bad migawo ma sirikal achiel wacho kama but moro to timo mopogore, makoro ipenjo ni sirikal achiel ang'a mono gi timo kaka owinjore. Chayo court en gima waseneno ka nie sirikand Ruto, William Ruto ni ma waseneno kinde mopogore ka to kata jatend piny chung to wacho man timore. Koro ipenjo ni kata court to wan godo matimo ma wach maduong' ahinya nikech kawuono wayango dichieng' ma wa celebrate higni 14 ka weche mag katiba manyien, chakre wayud katiba manyien higa mar 2010 makoro wachore ni magi gik maduoko Kenya chien, magi monego ong'i, magi gin kuonde moko nego bed ni wantiere e seche aina nya neno kata mana Whitman ambassador ma US ma Kenya kanye loso wang jowi ma Citizen ma embe nyok kwedo weche mag mako ji ayo gi nokoro mag jwang'en moko ma pod medo tim nonro ka igeno ni jogo duto ma osebedo kanyo ka owito ngimagi bende kopogore kata ji 8 ma kamago nitie ji 60 ma bende ne onegi kata osewito ngimagi kindegi nyakoro mag jwang' kolore gi nonro mantiere kar ka ji moyo 600 to noyudo hinyruok e rakruok ma kamago kod obila mano mantiere kar ka nyakoro mag jwang' mamedo luoni achiel kachiel sigana ma pod nitiere kar kae wacho ni to weche magi kata chied nade mathoth ahinya ma pod nitiere kar kae. Wayudo thuolo mar neno gi kae ka wawuok e iteni mano mar adek, mano mar Daily Nation, gazet ite ma iye mar ang'wen oko ni kanyo gin mag Odinga ka nitiere kanyo mano mar Odinga kanya achiel kachiel ite mar ang'wen ite mar abich bende jotend pinje go chopo kar kanyo kaka machielo bende nitie penjo maduong' ahinya moket kar kae ite mar 6 kanyo nitiere ote wacho nitiere ng'ama uso kar kanyo kaka wayude te
kusangwa we kanyo mondi iwacho ni why Raila needs francophone votes die jogo ma benentiere Africa mangima ma bene nyaka sani yangore kanyo kinyangi gin jogo maloso katiyo ke dogo ma ofa tos gin tiga imbo mara Africa gichal nade gimomiyo Odinga bende koro nyaka manya ombulu mag pinjegi mondo mi oket jo e adita ni. Kwang'iyo historia mar Africa wang'e ni pinje ma Europe mopogore no colonize Africa. Kata kamano lemo madongo ahinya nodhi ne joma wacho dhok Kisungu kata English gi joma wacho dhok Kifaransa kata French. Koro joma wacho dhok Kiingereza gine Anglo, jok ma wacho Kifaransa gine Francophone. Koro Anglophones wang'e ni Kenya en achiel kuomgi, Uganda wan go South Africa wan go moko. Koriw gi kamoro achiel to gin pinje 24 Francophone kamoro achiel wan Francophone wang'e ni pinje Cameroon, Senegal, Guinea, Girika gi mamoko. Mago gin pinje makoro nyaka Raila dhi oji present mo convince gi. Mae momiyo be kata mana manifesto mar Raila ma jube noloke dhoge ma iwacho Africa ka. Ni Anglophone pinje 24 kende emong'iyo ni bro chune. To mano yudo dwa nang ni mondo chopi omieko sani gi pinje 19 mako manyo edo gi Anglophone mo poko kelo ka gi komedo gi franc borogo ko yudo kata 50% brochure gi target monego obedo ma en about 35 countries mondo oyud 66% madwarore no makoro nyako wuotho piny ma campaign ne ni kako chako sani gino ni Raila yudo gi block achiel yudo ka kendo romo okoromo ni kata mana West Africa kende oromo koro okoromo nyaki imany nyakoromo gi kar kanyo e ite maraboro nyakoromo gi jwang tiesi kana ka wacho ni hits and misses katiba masani Kalonzo Musyoka kachiel koda ka jotelo mamoko nyoro ne ochopo e romo moro mipenjo kanyo ginto gini mage mosebedo ka gintiere iwacho ni devolution ntiere bill of mago bill of rights ntiere kar kanyo koda moko mlango ni telo maka lemo weche gi mago makatiba mabende osebedo pacho ka kumigni 14 nyaka sani wacho ni ntiere paro mathoth nyama ntiere kar kae wacho ntiere paro mosetem chwal mondo mi oloke kata olok pen chike moko mantiere wacho ni ero sani wacho ni ani kuom jogo mabende osebedo ka achiel kuom okin Bob aboro ko odhi nyime wacho ni ok wanya bedo kae ka wamora pile ka pile ka wapamo to nyaka wadoga mondo warangi gigo mane katiba ni dwaro keto e tim mano koting'o telo makare. Kama wangi nyasi ma katiba nyaka wani en milestones ma kwase mek kaka piny katiba ni nen revolutionary mani wacho kinde mane obedo promulgated ni it is the most progressive in the world matine nango ni ene chal kagima moloyo katiba ma piny mangima kata kamano bene gache achiel sani kata na JP nyalo penjo sirikal wach ni bedo nango mana achiel kuom berne rach neno ka weche mag 2/3 gender pod waneno ka pok wamit e migere mopogore mag sirikal gi appearance mar executive gi weche gi part gi bede migere moko mag sirikal pod waneno ka pok waachieve koro mago ka wan mondo waachieve mano para gazet mar The Standard norani machi anti karkaen paro program
e wacho ni gino kanyo achela ayud and launching ya ukatenga usa yao tujoten pinje bede uchupo karaka tutenga mutingo kosene kingpin mane kingpin ma gwenge mag masawa kuchocha ntie kanyo gitai marathon kagi launch ochal nade paro mapio pio mantie kaka to wa pacha ka neno ka koro ket ka ni few tena ni en yweyo maduong' ne jatend piny mar Kenya an such kingpin kato kingpin koro penjo nyango koro tego mana keto bedo nango ya kendo ngani okalo odonjo koro ene ma en koro yange status panto waneno ka jotelo mopogore be siro wach mar unveiling ni kaka nyegi yuoro ma nyegi lose gima moko mdavadi be waneno ka embe koro ochalo ng'at ma yweyo moro nitiere kuome kanyo nikech koro wich bar mande gin go maduong' Kenya ka maringo gi sirikal ka tem keto wiye kato Gen Z ni kod ma koro yweyo to pod onge mani koro Raila ma koro dhi wuok e siasa koro mogo jwang' weche ma pod nitiere karka ng'ine gi ane achiel kachiel pachuka wacho ni mago mantie katun ka Ansel adani mondo mwalore gi ka mani makelo giko dongero kamano kumbedo ono duoka koro gitwa kwada pe bende gintie bende ing'eyo bende in gi geno ni kajo kate twa adwa winjo tije mag mbui andiko andike mbui kacha koro ne ani koro ena in mari temane mana mar ndiko koso matimo wasoke ka omwaka timo nyaka physics kitho tije ng'eny karkanya koro mjo ka yo masane ka duogo an kai kod welo John Opio manyalo nyeweche mag mbui koteno kata arita mag mbui wacho ni cyber security ka warango kama chelo bene nyakoro mjo dhi bedo kai kod jakom board mano mara Lish AI Labs mano maidore county Nakuru mano koture kodo kinyi makauno ka intiere Kindu Bay Town mano Mark Matunga ka wantiere kode kachiel koda kaja kanyo mano mar zone 1 gisei kore makare nyakoro mo jonke do nyaka sani en mana ng'eyo ni to wabiro kendo watudre kodgi e yo machal nade wacho kanyo ni machielo wan bedo kanyo kod wendo mabiro wasebedo ka e kinde mokalo ka watwa kodgi achiel kachiel mar mondo mi waranga ni piny Kenya ochomo kanye weche gi mag kod teknolojia kod mago mag mbui bende kali mano director man zone Kisumu wabedo kode kanya kwa mmoja achiel kachiel wabedo gi twak tije gi to gen kanyo gin digital jobs jatend piny Kenya kata kawuono ko jago live mare Migori gini poro de wache kodhi o mabeyo de wache kobodhi Kisumu kata Siaya de wache tije gi gin kanyo make manaka waduogo bang' yweyo ma okaw sani kikidhi maber. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Inyalo goyo kwan kod omenda ma achiel kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo ema to e bahasha go kama moko to tuke duto nyaka mopondo mbaka makende mag jotugo
kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore chenro mar paw tuke. The 4-point kod gigo matimre manyien duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Teacher Beach kochakore san wakelo ni ngoma kare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kae e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur chiemo e dala? Kelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo mani okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomne chiemo pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani bel nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mar chako wuoth e piny mar Kumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigeni wende mag koda sigeni mayudore e wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyal rito kodi wuoth mopong' gi sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo, rom gi osiepe manyien, jiri gik soro sani e rom nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Tugo
Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit te nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Waorenyo koro Ramogi Jwang' kendo wantiere kar kae chenro mar Rupiny chakore ayanga sani koro ka wantiere twak mokwongo ka wadwa penjo maola mathoth bedo kae ka penjore ni tije mantiere to gin kanye kata mage mabede ntiere kar kae. Tije Ramogi Jwang' ka sirkal nodonjo migawo tudruok kete nyaka kanyo gima luongo ni digital economy neno ni thuolo mag tije onyuol e pacho kae gigeno mano mar yaw dag wifi kata dag mbui ure pacho kae ero weche mag ohala be itiyo kod lony manyasani nyaka Ramogi Jwang'. Kawuono wadagoyo mbaka ni kod jolony mondo mi wabed ni kod ng'eyo ni to chal mar wach en mane, tijegi bende gintie, jogo mosebedo kata ka winjo ga tijegi bende gin lek moro ma sirkal ni godo makare mwanyalo wacho ni kawuono to mae gi mae dhi bedo ka timore achiel kachiel nyaka Ramogi Jwang'. Arwakni machiegni adhi bedo kodi kanyaka giko ka warango tije e mbui gin e yo machal nade. Kawuono antiere ka gi welo adek. Wendo mokwongo ni e studio mano ma Kisumu mabende wada tudre kod achiel kachiel okinyi ma kawuono ang'amiye thuolo mondo miyango mosa ne oganda okinyi ma kawuono bende kod osekonwa kanyo en kaunti ma Kisumu kono wan kae kod Caleb Nyoiro mano ma en director mar Zone 01 Kisumu. Caleb, oyawre kendo machiegni ahinya okinyi ma kawuono e twaka ma kawuono. Erokamano, ichiew nade? Ochieyo makare Nairobi ka mana in. Kendo an director Zone 01 Kisumu. Erokamano ahinya. Weche thoth ahinya ma pod wada mako kar ka ng'ina ng'ikono mathoth kotenore kod kaka uyiko ojende kata joma tindo ne tije mopogore opogore. Kapod antie Kisumu kanyo, studio ma Kisumu bende antiere gi wendo machielo. John Opiyo en jalony e weche mag mbui kata arita e mbui midendo kata ni cyber security. John Opiyo, oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono e Ramogi TV chenro mar Rupiny. Oyawre kendo to one day one see another day another thing so I this time I do the festival but we don't festival and the Africa and the opportunity that I bishop was starting to be given one way of Africa and in digital platform John, inyalo medo mana duondi matin. Erokamano kilo fast pole. Erokamano an connect kae dala mar Kisumu kae county ma Kisumu koni nikech county ma Kisumu kanyo be is the host mar First Africa Festival wantiere kuma jo Africa nyiso nyadhi gi kitgi gi timbegi juma achiel ndalo adek mosedongi. Koro antie dala mar Kisumu aneno kelo twak mondo we weche mag tudruok, weche mag mbui kendo en gima ber nikech koro wan Kisumu kaka wan ne tudore weche mag
Erokamano kendo nyiso ni kwara Jwang moro amora ma gintiere ni gichop machiegni mondo wabed gi twak makare. Erokamano ahinya Jono Piyo. Bende Nyakwar Moga Jwang watudore kod Dr. Mark Matunga. Watudore kod Dr. Mark Matunga kama okinyi ma kawuono otudore kodwa kokalo e yor mbui bende. Kawuono wan mana e yor mbui mar mae mwalose kawuono. Dr. Mark Matunga tudore kodwa kowuok Kindu Bay Town mayudore e kaunti ma Homa Bay. Oyawore ahinya Jacob ma AI Labs arwakni machiegni chenro mar Rupinyo Kinyi ma kawuono. Erokamano ok ang'e ni iwinja maber. Awinji maber. Na atudore gi jowa duto mag TV Ramogi ka an Kindu Bay, biro Kindu Bay ka kendo Homa Bay County e Nyanza, loso weche mag ikruok mag rwako ker. Ng'eyo ni ker biro biro kawuono Migori, kiny en Homa Bay County, en county baito rucha Kisumu. Wabiro konyo weche ka kod kacha mag rwako ker e Nyanza, Nyanza. Erokamano. To sani an Kindu Bay. Ber. Kendo ber itimo maber nikech watudore kendo e yor mbui mamano mag weche mondo wawache kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakwar Moga Jwang, kinde mokalo ma en agenda mosebedo ka idhiro kod sirkal mar Kenya Kwanza. Mane en jatend migawo machon mag weche mag mbui Eliud Owalo ne oloso kendo nowacho ka nitiere degi mago mag wifi kata mbui midhi yawe kor gwenge mopogore opogore gi mise mag loso tije ni ji matindo. Ne oloso kinde mokalo ka nitiere kar tiegruok moro mayudore kaunti ma Nairobi. Wawinja ni kinde manoloso ka nitiere apisno mana tipo moda winjo sani to mano bende lek ma sirkal nitiere godo. Kato bang'e ang' awinj paro ka wuok kuom jolony ontiere godo e studio kinyi ma kawuono. Wawinja ne kaka noloso kinde mokalo. In each and every ward, in each and every constituency in the country, we are going to set up a digital process of training the youth and also getting jobs for the youth. Kazi yetu sasa ni kuleta makompyuta, kuleta internet, kuleta walimu na vile vile kuwaunganisha vijana wetu na wasichana wetu na kampuni kubwa kubwa za kiteknolojia huko ng'ambo ili wafanye kazi kwa kompyuta. Mano Eliud Owalo mane ni jatend migawo mag weche mag tudruok pacho kae kod yuto e yor mbui kata digital economy. Achakori Dr. Mark Matunga. Ma en gimoro bende machiegni gi dhod chunyi kendo isebedo kae keluwe kata kinde mokalo. Iwinjo kako loso kendo kowacho kanyo en tudo ojende jogo ma chuo kod manyiri gi tije mawuok e pinje maoko. Bende en gino ma sirkal osebedo ka dhiro to bende en adier ni otimore pacho kae. Cleopas adwa nyisi maler ni an awuon kaka Mark Matunga e tije ga masetiyo te chakre Amerika higni 20 mokalo. Tich masebet matiyo ne Microsoft kuom higni 10. Thothne ne e yor mbui higni 10. Kachaka weyo Microsoft en kambi maduong' mar computers kata mar technology or software owuok e piny Amerika. Tich machielo to natiyo gi kaka bang'e tachaka dhi e kambi mar Intel. Mano bende en kambi mar computer mar jo Amerika. Kaka bende East Africa to kantiere Kenya ka. To jatenda mane atiyo ne kata mawatiyogo kana ne Intel jatenda nen piny mar Turkey. Manyiso ni thuolo matiyo Intel higni 5 go natudra mana kode yor mbui. Nok en jatenda mani chiew idhi ofisi bed ka iti
itima ka jatend ing'i an jatenda nen Turkey ndalo mana tiyo ne Microsoft jatenda nen America manyiso ni e kit tijega masetiyo kata mana sani ma koro naseweyo Microsoft maweyo Intel masani koro ayawo kambi na awuon kata kembe na mamaga matiye thothgi bende pod atiyo e yor internet kata yor mbui nyiso ni an e ngimana duto mar tich mopogore gi tich manatiyo ka na Amerika ka Babyface en tich matiyo e yor mbui ma an awuon an ranyisi e kit ngimana ni atiyo e yor mbui to Cleophas bende adwa chaka nyisi wach machielo mathoth ji bende ok ong'eyo nyathina ma sani graduate kadwa e college mar USIU high school mare otimo e mbui manyiso ni online nyathina machielo sani ni chogo ma mbui ma jahigni 12 en bende sombe masani osomo e yor mbui ma bende obeda ot keto ne computer jok ma puonje ne moko ni Amerika moko ni UK moko ni Kenya ka gipuonje e yor mbui manyiso ni an ngimana duto nyithinda gimara mar tich kata mwandu na asayudo e yor mbui sani jono pio bromisi ni tich mabende watiye cyber security itiye e yor mbui mano kela e wacho ni wach mar tich kata moko kata wach moko an awuon an ranyisi ni nyalo tiyore e yor mbui miti ka misom ka indiscipline e yor mbui mabende ibet successful e ngimani sani tije matiyo thothne atiyo ne kambi matimo negi consultancy en kaka kambi mar Facebook kaka kambi mar Intel kaka Microsoft kaka Google gi Amazon or AWS mago kembe matiyo negi mane yor mbui kapok wachope gik ma Kenya timo Adam na mbono mialer kanyo tadwa weyo gi kanyo thuolo masani nikech sani sirikal mineno ka bende wasupport ni kaluwore gi program mantiere gi kambi achiel kuom kembe ma atelo negi miluongo ni Niche AI Labs wan waketo lab mapani bende in iwuon isenene idhi nyaka Nakuru mineno lab moting'o kompyuta chiegni 300 kata 400 gi wiye ma nyithindo almost kata yudhe over 1,000 tiyo kanyo gitiyo ne kembe moko kendo kanyo bende iyude msachi kapok wachopo ni riwore gi sirikal e oganda ang' nawe gi kanyo thuolo masani biro bende kata picha mara kaka jogi osebedo kaka tiyo iwacho ni en mana mbui gin gik mage madwarore bende chenro gi duto ang'e nang'o duog mondo wadhi nyime kod okenge ma sirikal bende ponono osegoyo ni neno gigi ochopo e yo makare yena mondo medhi e kaunti ma Kisumu matura kod Caleb oyawre kendo ka wantiere kar kae iwacho ni tije gi mane mbui e kaunti ma Kisumu bende ni gino ma nyawacho ni adieri rowere osebedo ka neno kata winjo kata jodak to kata un kama untiere okenge mage moloso mondo migi ochopo makare iwinjo kanyo ka machon magweche mag tudruok noloso koten tijegi iwacho ni los wifi hubs iwacho ni kuonde mopogo digital hub ward ka ward bende ni gino ma pono usembres kaka jogo mantie kaunti ma Kisumu to kaka un wegi uneno ni tijni ochopo ne rowere yo machal nade koro kawuoyo Hello Cleophas, inyalo winja? Wawinje yo makare nyadhi mana nyime. Koro wacho ni kawuoyo wach mar Kisumu County. Koro Zone 01 Kisumu wachako Kisumu kae en tiere Lake Basin Mall. Koro wach mar tije mege mbui gi en adier.
Mana ni koro wan gima watimo manyalo pogore maybe gi wach ma Mark Matungo wacho. Ng'ato tiegruok. Koro wan tiegruok gi mek mbui. To en inyalo timo kata ne ng'ama odak loka, inyalo time kata ka in gi Kisumu kata ka in e odi. To mana ni koro be lure ni en gi okang' mane. Tiere moko matek inyalo luong ni high level coding jobs. To nitie moko mayot iluongo ni low level coding jobs. Koro mane gima watimo Kisumu kae Zone 01 Kisumu. Koro wan higa ka higa wakao rawere 100. Koro ma higa ni wasekawo. To wagone erokamano ne county government ma Kisumu omiyowa space moro kanyo masani wamedo iko. Mwang'e ni kapok higa ni orumo kendo wadhi kawo kendo dhano 100. Koro tije meke mbui nitiere kendo wan watime. Gin mage? Akia ni be dwokona noromo kendo Samed dhi mbele. Gin tije mage? Gin tije mage mantiere kar ka? Kiwacho ni gin coding, gin mage mantiere kar ka? Ng'ato nyalo wacho ni watim gigi nikech sani kuma tere kale bwana jok madonjo tije mag mbui to gima ging'e kanyo en mana online writing. Online writing ni ma oganda mathoth odhi odonje kendo mane gima mane tich mantiere kar ka. Debede ma achiel kuom yore mag tiyo e mbui to bende mae paro ni lek ma sirkal nitiere godo e chenro mag yawogi ma iwacho ni alwora mondo bed machiegni gi wifi. Koro mokwongo online writing nitiere but ing'e ni online writing ok dwar tiegruok. Tiegruok moro amora e yo meke lony manyasani. Koro wan gi gik mwatimo abro mana pimo. Mokwongo wan gima iluongo ni cyber security. Koro kopo ni in kata gi kambi, ing'e ni sani nitiere ng'at manyalo oro kata gimoro iluongo ni virus o mondo infect the firewalls kata the security ma in go mar internet. For example, inyalo kata mana idwa kawo pesa e bank, iwinjo kata ni jomoko donjo e cyber space mar bank mokaw pesa gi yor mbui. Koro joma tiyo tich ma ensure ni koro mano ok nyal timore. Keto mikakati mar ensuring ni spaces go gin safe, iluongo ni cyber security officials. Koro mano wan gima kendo mantiere coding ka en gima iluongo ni artificial intelligence. Sani neno kata kinyalo dhi itiyo gi simu mondo ilos kata mana sauti mar ng'ama chielo, deep fakes. Koro artificial intelligence ogemo gik mang'eny kabisa. Koro sani be yudo ka artificial intelligence ni dhano ema time. Dhano ema keto information e these artificial tools, dhano ema timo ang'o. Ineno ka sani Dubai kata mana Nairobi Kilimani kanyo, ineno ka sani robot nitiere matiyo e hotel. Koro robot no ing'e olos gi gima iluongo ni artificial intelligence. Koro ndalo biro ma kata kidhi hotel to ibiro yudo ka koro dhano matiyo hotel odok matin, robots ema tiyo mang'eny. Koro lony no ng'ami puonjo no ipuonjo gima iluongo ni artificial intelligence. Koro mano be wa train. Erokamano ahinya. Ang'e ni mar adek en gima iluongo ni mobile and web app development. Kata mana Ramogi un gi application maru. Kar ng'ato dhi e website, onyalo dhi e simu, odhi e Play Store, o download application maru, onyalo oro nugu message. Koro mano iluongo ni mobile app development. Koro mano bwatimo Zone 01 Kisumu. Koro mage kind tiegruok ma wan go Cleophas. Koro magi iluongo ni high level coding jobs. It might be very different with gima paro ni sirikal temo timo, but mago tije meke mbui. Erokamano ahinya. Kama gintiere kar ka wakele twak John Opiyo. Bende kama ilose kanyo Caleb, ang'e nang'o duo kanyo mondo miwang'o rangi kiwacho ni gin AI kata gima opogore opogore. Poth oket gima Mark Matunga bende timo Lish AI Labs. Gin mana mag rango kaka inyalo nywand paro mago mag dhano bende mondo donje weche mag mbui mondo gitiyo makare. Ang'o duo giri bang'e sana dhir John Opiyo ka en e studio ma Kisumu. John, oyaro ang'e ni Kisumu nigi activities mathoth ahinya koting'ore kadhi mbele kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. To ketemo rango gima sirkal osebedo katemo keto e tim tich kachiel koda ka keyo degi mag mbui kata wifi kor gwenge. En gino mosechopo kare gi tije mantiere ma bende wacho ni nyaka sani onego bed ni oganda nitiere godo pacho ka. Erokamano Cleophas.
wawuoyo weche mag mbui kendo tije mag mbui. King'iyo kendo sik machielo machako wacho. Tije to nitiere mag mbui. Nikech mokwongo, sani wantiere gimiluongo ni Fourth Industrial Revolution ma iluongo ni Cyber Physical Systems. King'iyo evolution mar technology manochakore just in a brief, the first industrial revolution was mechanization, ne wan gi water power and steam engines. Then the second revolution wabiro wabedo gi weche mag mass production, assemblies of cars, electricity. Then the third revolution, jochako duogo oloso weche mag computer and automation. Koro sani higa ma wantiere kawuononi iluongo ni Fourth Industrial Revolution ma en obedo classified ni Cyber Physical System. What do I mean by that? Ang'o ma nyiso gi mano? Ma nyiso ni kochakore sani kadhi mbele, iloso computer, tiloso a physical system ma ginyalo integrate to nyalo perform gimoro kaka dhano, koro machalo kaka robot. Ineno, kwang'iyo Fourth Industrial Revolution e yore mag tije, mokwongo wang'iyo ni Fourth Industrial Revolution, there must be a high-speed internet for it to work. There is something called quantum computing. There is something called cyber security. Machielo, iluongo ni automation of systems, then one Internet of Things. Neurotechnology gini benchire kani. Koro king'iyo migawo go te e Fourth Industrial Revolution, magi kuonde moyo onego bed ang'owa tije mag mbui gi yudore. To kadok e penjo ni be sirikal oseketo gigo makare mondo mi wane ni tije gi timore. Kane current government nodonjo, king'iyo maono mane gin godo e weche mag mbui, ne gibiro gi gimiluongo ni digital superhighway. Digital superhighway ne gidwa keto infrastructure mar offering that digital ecosystem. To ne waneno ka jatend migawo mar tudruok, that is ICT and digital economy, nochako keto weche mag mbui e town ka town, e chiro ka chiro. To gima ne timore ni ne en paro maber, nikech nidwaro ni yore mag tudruok obedi. Nikech kapok ichako gimoro, nyaka ilos infrastructure makare. To koro infrastructure mane gichako godo ne ensuring ni ang'owa ni internet no nitiere. Ng'eni gima pok odhi kare mondo joma tindo realize weche mag tijegi. Because from daktari kakuwuoyo, daktari as a company, that is a private firm. To ng'eyo what it entails mondo private firm oti mondo nyithindo otimre nade, joma tindo otiye e yo kokalo gi mbui. Nikech kata an atimo consultancy mag ICT, most of the time aonge office. Antiere gi computer ne mawuothogo every time ka tich oyudore, achungo gari bath yo, tadonje tich atimo gima timo. Nikech weche mag mbui. Nikech ang'eyo gigo infrastructure madwarore timre. Koro inwang'o ni as a private entity, ibiro yudo ka gitimore maber kabisa. Lakini kuduogo e sirikal ka, kumonego bed ni gi provide that environment and all the infrastructure madwarore mondo joma tindo o realize weche mag tudruok gi mbui ni. Nikech tije mag mbui ni, it is not about online writing. Wan gi kaka kwano migepe mana webe wach cyber physical system. Wan gi gimiluongo ni neurotechnology. For example, anya bedo daktari tan Kisumu kae, adwa participate operation moro matimore kata Mombasa, it will not require me ni mondo awuo ka ebi ndege adhi nyaka Mombasa, adhi atim gina duogo. Wanyalo dhi e theater room, we put all the screens together, I do the operation, to gino timore to rumo. Koro sirikal nochako maber gi keche mag mbui. To gigi pok wayudo ka gin gigo matiyo. Nikech kata kidhi e gwengewa mag research, right? Ibro nwang'o ni kata stima onge, nikech mondo digital infrastructure ti, mondo jogi obede gi weche mag mbui, nitiere kuonde makata stima kende pod onge. To kade beni ati wanyalo bedo gi maono ni we want to create these digital jobs for the young people.
the first thing monego bed ni watimo ere kaka wa create infrastructure mondo jogi oyud yo makare mar donjo e mbui mar timo tijegi from teach to training. Ineno koro mano nikech according to me kuma bedeni ok ane ka wan gi infrastructure moro mantie e moro makare, superficial infrastructure manyalo timore nade manyalo konyo jomatindo e weche creation of jobs, online jobs creation. Erokamano John Opiada ni make kanyo ka waduogo mondo waranga ni koro tijegi kama gintiere ka gidonjo kor gwenge ka gidonjo nwa yo machal nade. Ojana mantie sani ka otieko skul mare mano mar sekondaro dhi omanyi tijegi kure, bende lwasi oselos nigi yo makare kata kama wacho ni infrastructure madwaro ni koro mojwang sani wachula ne bil moko matin kae ka watieko ka yweyo masani anga duogo kae koda Dr. Mark Matunga mondo mi olernwa ni en bende tije mantiere kar kacha bende moko ntiere moselosi yo makare. Iwacho ni nitie kaka ilosogi mondo mi oriwgi moro achiel koda kuonde tiegruok kaka nitiere kata Kasarani and vocational college mamoko e kinde magintiere aduogo kae nyakoro mathoth korikete mana kar ka mondo mi awane kaka wadhi nyime wakarango ni tijegi to gin nyayudo gi machal nade. In kaka jahera mar Mugi TV kikidhi mabor. Umefikiria kenye utafanyia hii pesa? Nafikiria watoto shule, nitaendelea kucheza ndio nifikie ile target ya 3 million. 3 million. Taka kucheza unabonyeza *487 *3 hash. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Aka Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio Aria Borachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako bonyeza *811 *381 hash. Kumbuka sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, halafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge
Jonjo kod Buot nochaka ni Bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Macheni kino nyakora moge juang wase ka wiyo masani kino duogen moro mara ni podi kete karka penyo maduong' ahinya mano penji karkani tijegi to gintiere kanye tiloso gi eyo machal nade iwacho nitie jogo mantiere kuonde tiegruok mabende kanye kama iwacho ni pek kata duong' mar wach bende nitiere karkae. Duoke twak kendo jo winjo kaachiel koda kawelo manige studio okinyi ma kawuono kan kae kod Dr. Mark Matunga machiegni kendo ka intiere boma no mano ma Kindu Bay mondo mi lernwa nitie gima wacho ni sirkal dhiro mondo mi lony manyasani odonji kata TVET kuonde mopogore opogore. Isebedo kanyo kidhiro chenro mano mag neno adier gigo donjo TVET mopogore opogore pacho ka curriculum mano loso bende ni gino minyalo wacho ni iko oyende mondo o embrace tije mane mbui kata digital jobs gi koso giwuok oko mondo gin bende gilos thuolo mag tije ne jok moko. Lek mane ntiere godo mano ka ineno ka chenro gi duto donjo mane chenro mar jitume e kind mamoko ma bende isebedo kata ke dhiro to ahinya ma sirkal ntiere godo sani. Wawacho kanyo ka wachako intie kaunti ma Homa Bay kirito jatend piny Kenya mondo bi kanyo kochako limbe mar odiochieng' makiny. Bende ipani gima kama odhi chiwo ka singo kendo kata odhi medo lando ni tije gi nitiere mbui to idhi kawe yo machal nade? Inyalo unmute mari unmute kari chaka kendo moso kwa winji kaka ichako. Inyalo mos okwa winji telo mokwongo ka sani kinyalo winjo inyalo yawo mana mic mari sani mondo winji. No, the problem and no ga mute. Kamano. Inya mana chako goro not muted. Gine ne na wacho ni jatend Kenya mabro biro Homa Bay, Migori to Siaya kod Kisumu. What bro medo lando ni tije ba jo matindo dwaro thothgi nitiere e mbui. Niochi neno ka tungni obede platform mane nyithindo tiyo godo ahinya ne ni yor mbui ema gichokorego ema gilose kata kane giwacho ni gidwaro romo gi jatend piny nodhi romo mana kodgi e yor mbui. Manyiso ni yor mbui no en platform en kama muhimu ahinya ma ji tudore mondo tim gik mathoth kanyakla oriwore kod korka tije. Awinjo zone 1 Caleb Nyairo project Caleb Nyairo sebet katimo Kisumu zone 1 in a United, I think it's United Mall or LBDM Mall. Ang'eyo en gi computers moko keto kanyo mang'eny kendo timo training mamano en gima ber ahinya nikech kata mana tije ma bende iwinjo kwa wachogi nowacho ni kata tudruok motudore gi sirikal mondo mi itie mbui itimo ni training kuom jumbe 3 dweche 3 to ikwongo chako gi jumbe 3 ma kiseng'eyo kaka inyalo tie mbui to imi account imi address mari ma idonjo godo e mbui imi godo tije. Lish AI kambi ma an jakomene watimo giluongo ni job aggregation. Kineno tich maber ma Caleb timo capacity building, otimo training, otrain rowere kado train youth mondo mi gibed gi tiegruok mar tiyo tije me mbui. Watimo that training to kendo wachako wadhi e step machielo ma wakawo tijego oko pinje maoko to waketo gi kanyakla to kawasemiyi account
ma ose puonji e yor computer. Maber ni nyaka ibed ni ng'ama notiegore e yor computer. Kata ng'ama soma CRE, kata ng'ama soma geography, kata itieko mana gi class 8, kata itieko gi class form 4, kata itieko gi university. Ipuonja matin, kaito ing'eyo kaka navigate, ting'eyo kaka owinjo bed ni itiyo tich ma naomino. Wan wakawo tijego koa loka, to kwaseketogi e dawa, e dak marwa, to ng'ato ka ng'ato ma wasemiyo address dhi e dagno, kaeto okawo tich mowinjo bed ni otiyo, to tiyo tijno. Kosetieko tijno, tochako duoke e dagno, to waore loka, kaeto kembe ma loka go ng'iyo ni itiyo tich machal nade kata tich marom nade, nikech wan be nyaka wang'i ni tich mitiyono itiyo maler. Kaeto ka giseng'iyo ni itiye maber, to kambino chuli kaka in jatich manotiye, chuli directly, chuli e account mari mar bank ni, kendo chuli gi dola. Ma pesa no wan ok obinwa. Wan mana commission ma kambino miyo kaka jok ma keto tijego kanyakla. Ema biro no. To Dr. Mark, tich moti ng'amotiyo tich cha. Nitiere moro kama mos kuom ng'adi ni marada mana mondo mi ler ne nyakura moke jwang' gino ma sani bende ilose. Dipo ni kambi mantie kanyo kaka jakom, ema sirkal bende ni thuolo mag tije gi nitiere. Ere Kaleb kanyo mantiere zone 1 Kisumu, Leshe, I-Labs, kod mamoko kuonde mag nitiere. Mae kama sirkal bende gole kwan magi, ni kwan mathoth mag ojende onego bed ni yude tije. Koro sirkal loso infrastructure machielo ma tije gi nyalo bedo ka ikeyo ne oganda mathoth. Yofas, ado duoki mapiyo kanyo mondo ami thuolo ne jowetewa mamoko. Kapok aduoki, ineno gund mag tije mane Kaleb wacho ka, to gi mane John Opiyo wachogo. Mago e tije mitiyo. Masche moko ng'ato nyalo kata mana ineno ginene mtoki ipuonjo riembo ma bende tiyo kendgi giwegi, do matiyo kendgi giwegi to koro dwa bede mang'eny moloyo kata mana namba mineno ma sirikal wachogo. To wan bende gimane waduogo watimo, nwaduogo wariwore kod sirikal ma bende wane mane wachiwo paro mar sirikal mondo mi oyaw computer labs e TVET ka TVET, mondo nyithindo mantiere TVET e seche ma ok gintiere class gitiyo tijego, kaeto giyudo pesa matin ma gichulo godo school fees margi, to machielo bende giritore godo. Kaeto bende ineno wach ma ne John wacho kata mane jatelo machon, jatelo migawo machon Eliud Owalo ne wacho ni iyawo ICT hubs e ward ka ward. An ward ma ae en Mfangano e Chula. Chuno ni mondo sirikal oket kanyo ICT hub, kata oket lab ma nyithindo bende nyalo timo nyalo dhiye, nikech mondo mi iti tij mbui to nyaka ibed gi tudruok kata ibed gi gigo minyalo tiyogo. En kaka laptop inyalo tiyogo, tablet inyalo tiyogo, desktop inyalo tiyogo, to kata mana simbe wagi bende wanyalo tiyogo, nikech nyano ka thoth nyithindo masani mae bende gima dwa tiekogo. Thoth nyithindo masani gitudore e yor mbui ka gitimo betting. Skill mineno kitiyo godo e yor betting no bende skill minyalo tiyo godo kata mar timo annotation e kambi moro iyudo ka gichuli, iloso godo pesa. Koro ok en mana ni betting kende minyalo timo kanyo, kata obedo ni sirikal pok oketo ginene program makare ma e ward ka ward gin gi computers to kende TVET ka TVET gin gi computers. En mana jiwo nyithiwa ni kata mana thuolo masani kaka inyalo tudori e yor mbui no bende en yo makare minyalo tiyo godo mondo in bende iyud kaka inyalo tiyo yor mbui ni. To kambiwa en achiel kuom kembe, ok en kambiwa kende, achiel kuom kembe apane gin chiegni kembe 12 ei Kenya ka machiwo tijego.
kendo achiel kuom jok ma bende wakawo matitijego gin jok ma Caleb gini emo train. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga, ilere e yo makare kendo nyaka sani nitie paro mathoth ahinya mapod ntiere karka. To adhi ane ir Caleb, to kadhi ir Caleb ntiere jodak mago ma bende golo paro mopogore opogore kaka onego bed ni isumo paro kaka inya med tiego oganda kata dwaro magi e tije mag mbui kata tije ma itudo oganda iwacho ni opportunities gi mabiro kaluwore kod tich mantiere mbui karka. Wanya winjane mana kaka ne giloso mana matin ma jogo mantie kanyo weche mag tiegruok mano kapok adhi machielo jolony jopiny mano jopiny ka golo paro mopogore opogore kotenore kod gi duto kama gintiere. Wanya winjane kana giloso kae to bang'e Caleb gi John aduogonu gi penjo mathoth kotenore kod dwaro mag jopiny. Wagombo mondo mi rawere obed gi teko mar ng'eyo kaka ginyalo tiyo gi gik manyasani, simo, laptop, mondo mi ngimagi obed mayot. Wabro kelo ji mantie gi lony mopogore opogore mondo mi opuonjgi, omigi mijing'o, kendo wabro mako lwetgi e sombgi. Sani ji mathoth loso mana gimiluongo ni content creation e kor mbui to giuso oko mondo mi giyud tich. Ka sirikal nyalo puonjo nyithiwa gige skunde to bro miyo gin bende gibed gi thuolo mar piem gi jowadgi mane piny mangima ka giuso gik ma giloso e yo mar mbui. Iyudo ka vijende matinde gi ino ka koro ngima osetamo gi ok gidhi maber gi ngima to koro gikawo ngimagi. Iyudo ka ng'ato dere, ng'ato tho. Koro these are some of the challenges they are experiencing. Koro bringing them together, it is a way they can talk it out. Ginyalo socialize, ginyalo share gi jowetegi, and then gineno na problem mara ni kod machielo cha. Mara ni koro ka gin together no mara ni be mara ni tinie molo manga machielo. Opuonjwa gik mang'eny about leadership. Opuonjwa gik moko maber about science, technology, engineering, mathematics. Erokamano ahinya mago pa jopiny kama gima gidwaro kar kae. Caleb, bende yiere gino ma Dr. Mark Matunga wacho kotenore kod dwaro mag tiegruok kod jiwo weche mag tiegruok kuonde mopogore opogore mondo mi oganda wa obed kod lony madwarore mag yudo tije gi mbui. Koro amor gi winjo wach ma Dr. Mark Matunga wacho kata mane John be wacho mbele kanyo. Koro an gima nyalo wacho kalure gi nikech aneno ka gin weche adek malich. An gima neno sirikal to temo gima kata mana rais nowacho ma kata kwatemo wuoyo taneno ka donjo ka en information ok chop ne jopiny malong'o. Nikech kata kineno wach ma Dr. Mark Matunga wacho kata mana wach ma wacho we are private sector players. Koro gima sirikal nyalo timo in the words of John en mana medo infrastructure. Internet onego bed cheaper. Adier man kende nikech nyaka ibed gi laptop, nyaka ibed gi internet. Internet onego bed cheaper and accessible kamora mora. Kenya nigi advantage ma pinje mang'eny ongego. Mokuongo sani yudo ka ji mang'eny otieko form 4 kalure gi ndalo machon. Koro king'iyo kata sub-Saharan Africa mana advantage maduong' ma Kenya nigo ma ji ongego. Mar ariyo ni Kenya kae ji onge wacho kisungu kata mana ng'ato mowe mana skul gi klas 8 iyudo ka onyalo communicate ma is very important e weche tije meke mbui. Mar adek en ya king'iyo koro penetration mar internet kendo wasetemo kata ka it's not 100% but sirikal osetemo. Koro an gima nyalo wacho kapok aduoki directly ni sirikal onego tem e wach digital infrastructure ni. Laptops obed cheaper, desktop computers obed cheaper, internet obed cheaper and very accessible. Koro ibro yudo ka tich bro bedo mayot. Mar ariyo en adier ni tije mbui gi nitiere kendo ging'eny, but koro onego koro information owuog clearly ni category mane. Gima mako wacho mayiego ni most of these coding jobs ok odwar prior coding requirement or prior computer requirement. Ok ochuno ni nyaka nisom computer kata high school mondo itim tij computer. Ok ochuno ni nyaka itim training, en gima kisedonjo kaka inyalo mana tiyo gi simu e kaka itimo tijegi. Kaka for example wan kapok idonjo karwa to wami a game mitiugo online. Tibro yudo ka ena talent ma ng'ato nigo. So the way you play these video games reflects on your ability to be a very good coder.
Koro mane gima nyalo wacho Cleophas mondo ne atiekra gi wachno kapok adhi mbele. Koro kata wambe gimwatimo, mwaneno ka Jono wacho to Dr. Mark Matunga bo wacho, ni wambe kisetieko tiegruok mwamino to tije nitie, kendo tije ng'eny. For example, iwacho ni higa manyien, the year 2025, Africa kende, bro bedo gi nok mar tije 4.5 million jobs a digital economy. Mano mana continent mar Africa, 4.5 million jobs. Tiyudo kaka wan koro watimo mana tiegruok mar dhano 100 higa ka higa. Kiwinjo gima Dr. Mark Matungo wacho, gimiyo dhano tije dhano 1,000. Kichaki iwinjo John, maybe he's a freelance software engineer. Koro mago mana tije 1,500. Out of 4.5 million jobs, Cleophas, gidong mang'eny kabisa. Koro nego bed ni town ka town is a digital hub. In the sense ni there is network accessibility, there are laptops, there are computers. Koro gini en gima sirikal onego time large scale. Gisechako maber, but an pod I believe ni ntiere mang'eny ma ginyalo timo. Kamano. Gima nyalo nyiso jowa, ni ka ng'ato tieko skul sani, to pod onge gima nyalo timo. Ng'ato be kik bedi e dhot no rito information mondo chopi. Ng'ato nyalo wuok. For example, ka ng'ato ni Kisumu ka, onyalo biro zone 01 Kisumu, mondo penji ni ang'o matimore anyalo yudo tich kanye. To kata ka kuro bor ni onyalo dhi kata mana Kisumu Polytechnic, odhi e department mar technology. Onyalo biro Maseno University ka, department mar technology. Onyalo dhi KCA. Mane kaka koro wanyalo konyo. To kamano bonyalo kata mana dhi e office sirikal, Ministry of Information and Communication. Ni tije mowacho ni nitiere gi gin kanye. Mano koro encouragement mana nyalo miyo jowa e weche meke tije meke mbui gi. Erokamano Caleb, ilere makare. John, akele tu kendo bende iparo ni weche mag mbui kata keyo weche gi mag mbui e yo makare. Bende osechopo e gwengewa. Sirkal nigi lek mar keto digital hubs kata degi mag wifi kata mbui e kuonde chung' od bura githoth ahinya mantiere pacho kae mondo mi giyudane weche gi mag chwalo mbui kata tije mbui mondo chope e yo makare. Bende no okang' mineno kama intiere kini kalo ahero in Kisumu kuom ranyisi degi adi ma iseneno are ne donj kanyo, to bende iparo ni oganda osembrace tije makamagi mane mbui. Erokamano Cleophas. Cleophas, uwe wach mbui ni mana kaka ngochako. Gimoro ka gimoro nyaka bed gi backbone mare. To backbone mar tudruok gi weche mag mbui lies on the infrastructure. King'iyo kaka government agenda mane gin godo, the digital superhighway, kisomo that manifesto kaka nobedo drafted, en idea maber kabisa, kendo en gima kobedo implemented fully to dhi konyo joma tindo e age ma wantiere. To nitiere ng'ikruok matin nikech first iwacho ni information is power. You are not empowered with that information mondo ing'e ni weche mag tijegi gin gik mantiere, ok inyal yudo. Secondly, mondo empower ji, nyisgi ni e digital platform ka magi tije aina gi manyalo timore nade eminyalo tim e weche mag mbui. Ineno. Then third, putting that infrastructure mondo konyo. To kase wuotho kata nan Kisumu kae, yudo kuma government okete digital hub or innovation or digital incubation centers ineno onge, because gin gik miwacho but actual implementation on the ground onge, nikech infrastructure ok okete e yo makare. Nikech kata king'iyo our counties government onego bed very close county this infrastructure. Ibo yudo, for example, if the county inwango ICT department ni kanyo, ibo yudo ka they are underfunded. Then counties of Kito, for example, may just an example, ni ICT department and department moro moket kanyo mar yweyo computer kolel, spray, loso printer, change tone. That is not the case. Ka government dwaro ni mondo wa roll out
this digital platform mondo gino okonjo matin. They must work closely with the county governments. In wards, kaka migochwa kucho, naneno ka MCS neloso ward offices. Ward offices go, the first thing that is an infrastructure. Ibro yudo ka ward office ni olose, kata MCA onge gimora mora madhi mbele ka. Kori neno such infrastructure, ema government nyalo wacho niya, wan kaka government, useloso building ka, useloso office ka, to equipment onge, stima onge. Ka stima poko yuani, to wanyalo timo nango, wanyalo kito power, solar power systems, wane kaka wakelo internet ka, wane kaka wakelo computers ka, mondo nyithindo ma ward maka obikai. Mano is first step. So putting that infrastructure is key. Mondo me wa implement gini, mondo nyithiwa oyud teach, mondo wa hakikisha ni adier, online jobs are available, online jobs ginyalo timore, gin gigo madier matimore. Infrastructure must be there. So anakwayo ni Ministry mar ICT and Digital Economy, in fact on gobed Ministry of ICT, Digital Economy and Artificial Intelligence. Oningo bed ni how do they work closely mondo gi put the required infrastructure e kor gwenge. It is not about urban centers. Adwani kuma school manasome bilo wani kwa primary school Mkabu in the sub-county coach. Stima nitiere and there is a computer hub there. Erokamana enya jono piyo. Gima duong' anya mantiere kar kae. Mark Matunga aduoki kendo kama intiere. Ni daktari ochal nade kayo wacho ni jatend piny Kenya nigi lek makare mar dwaro gimoro mondo mi ochop kare kata mondo mi wanene kama intiere kawarango gimana achiel kachiel. Nitie thuolo ma oganda yudo mondo mi odhi nyime. Kama intiere kanyo ka itemo loso mana kamera mar laptop mari mondo mi oduog mbele matin mondo mi kikange lal ka iloso wanenie yo makare sani nyalo unmute mari ka to bang'a ng'imiya paro ka ntiere ka. Debed ni ntiere jok manie sirkal ka intiere kanyo machiegni kod jatend piny Kenya. To kukuon jatend piny Kenya dier ni tijegi mowachogi okoromo kata tijegi nok kata tijegi ponono ka gin mana hubs maromo 12 opogore gi singo mochiwo mar tije moyo 100,000 ka ma 1,000 kigoye nyadi 12 ma tije 12,000 kama gintiere. Cleophas an anyisi ni an Kidube in maber ahinya to iwinjo ka Caleb to kod John Opiyo wacho maber ahinya ni wantiere private sector kendo mano bende gima wang'iyo ahinya to sirikal bende nyaka tim mana pargi mowinjo bed ni gitimo mondo okel yot ne jopiny. Ing'e ni waduto wadhi e kanisa. Idhi e kanisa chakre ne nyuoli nyaka chieng' itho kendo kanisa mabiro iki. Kata mana weche tijegi gin mana injili manyaka yala e kinde ka kinde. Kanyojo Gen Z odhi rowere matindo odhi e ng'anyo magi chokore mokwongo e yor mbui. Achiel kuom gima nyogi ywaga ahinya en tije. Nyocha ni na wache program moro ni kata higni 42 mokalo kane jo ami temo loko piny gima bende ne jo Kenya ywaga ahinya en mana bende yor tije. Manyiso ni ma injili ma wabro bet kwa yala pile. To wan pogruok makoro wanyalo kelo e thuolo masani ba neno gima Caleb timo ok en ni wayala injili en ni wanyiso sirikal ni ma e gima owinjo tim. An thuolo moro amora mayudo mar bedo machiegni gi jatend piny mamedo paro. Thuolo moro amora mayudo mar bedo machiegni gi jatend migawo kata PS moro amora mochung' ne wechegi en medo paro nigi. Gine ne kembe 12 mana wacho kata maka kembe ma private ok gin public. To TVET chiegni 100 gi wiye sirikal temo mondo mi giket computer labs e TVET go te
kaeto gibro yao bende ICT hubs wards gi te. To mana ka John nowacho ni king'iyo mbui moko mane jatend migao oseyao e gwenge gigo ok ti. Kata sani ma koro an Kindu Bay ni ok ati gi mbui no, atiyo gi mbui ma mara awuon ema create mondo mi atudra godo kodi. Kidhi e gweng'wa dala kucho mauta e chula Mfangano makata ng'e ni sani kata mamwa bende koro neno TV ni. TV moneno no en a connecte e yor mbui. An gi ginene mar Starlink. Ineno kanyo jo Safaricom temo chapni godo cha. Ema kete gweng' kanyo. To bende koro kakete ni mondo mi obed ni mamwa kede manyalo tiyo kode. Atemo ke e alwora ma dala kanyo ma kata mane ndara oko, kata mane center bende atemo ke kanyo mondo mi nyithindo kata jogweng' manyalo yudo thuolo to dhi bet ke center kanyo to tiyo kode. Manyiso ni mago pod gin mana tich ma jok ma private ema timo. Watemo nyiso sirikal kendo wamiyo sirikal ranyisi ni gima timore ni impossible. Ineno kaka lebo keto mana computers ge ginene United Mall. Ngane John temo medo yaro wachni e kinde ka kinde. To wan jo private sector. To gima nyaka bende wang'e ni sirikal ok bitimo gigi dichiel. En mana mos. Ineno gik ma sirikal timo mar tudo sitima e gwengego. Mana achiel kuom steps ma bro konyo. Nikech sani ineno broadband ginene fiber cable. Nyocho mi jo Kenya Power pesa. Sirikal omiyo Kenya Power KPLC omiyo gi pesa mondo mi gike waya no kaka gikeyo stima. Manyiso ni kamoro amora ma stima ochope to waya no bende biro chopo mondo ket internet e gweng'no, kata oket internet e skundno, kata in bende ng'ato kaka private ng'ama nigi dalane bende oywa internet obed dalane. Koro magi gin mana step ma mos. Ai winjo kacha ka Lebo wacho ni Kenya wan mbele kabisa. Nyan Dubai. To pare ni Dubai, yes, in free to connect. Kendo Dubai e piny ma nigi thuolo nigi lony mamalo e yor teknolojia. To pare ni kanyo WhatsApp mineno watiyo godo ni ok inyal tiyo go. Giloso margi kende. Kidhi China bende giloso margi kende ba ok itimango. Ok inyal tiyo. So Kenya ka bet ka seche moko wan mbele, wan thuolo moloyo. To bende gimoro ma ne Kalebo wacho madwaro mondo mi amed siro ni Kenya kaluwore gi tije mitiyo e piny mangima, nikech thoth tije gi dhi Philippines, to moko dhi India, to moko dhi e pinje mamoko. Kisungu ma jo Kenya wacho en e kisungu mantiere e ngas mamalo kaluwore gi pinje gi kembe mamoko madwaro tije gi mondo mi wati. Manyiso ni kanyo bende wan mbele. Koro en mana jiwo sirikal. An awuon pok aweyo mar jiwo sirikal. Mane momiyo na tero ne sirikal paro mar nigi ke computers gi e TVET ka TVET ke computers gi e gweng' ka gweng'. Ma mano bende anyalo pakora kawuono ni achiel kuom gik ma paro masekelo ma dhiro mbele. Koro en mana ni medo jiwo gi mondo mi wane ni gweng' ka gweng' bed uriri, kata ka Nyamkago kuma John ae, kata gweng' ma Cleophas ni ae ke ni gweng' mane. Mondo mi gigi teo timango ochop kuno. Adwaro mana tieko kawacho ni kitieko kanyo gimang imed kanyo ka itieko ni mar thuolo oserumo. Adani ayud paro mogik kuom Caleb gi John bende gimimed kar ka. Nitie penjo madonjo kar ka ni tiegruok itimogi ka ng'ato ochulo gimoro koso gin moko ma itimo nono mondo mi koka giyud tich makama. Nitie ng'ama oro kae otimo computer science, ng'ama chelo wacho ni itime nono koso fee. Mano Jalek Basin kanyo zone mano kale to sani Kenya medo course kanyo ka kitieko korwa e gine program mar jitume moriwore gi sirikal ok kechul pesa nikech waketo program ni
e seche ma itiyo cha misechako yudo pesa cha ema inyalo chiwo gimoro matin mondo chul electricity e lab mitieno but tiegruok ok ichul pesa kata mana Caleb no ko yudo pesa koa kuom jomoko to chuno ni bende ichiwe gimoro matin manyalo miyi thuolo mar mondo mi iyud tiegruok kaeto iyud tich. Adwa na medo jiwo vijende ni thuolo masani kata kobedo ni pod ok yudo laptop kata computer to sani e thuolo masani itudori e yor mbui ma itimo betting, itimo gik moko e yor mbui kanyo, itimo WhatsApp, itimo YouTube, itimo loke paro matin ni e thuolo miyudo matin no kata data miyudo matin no inyalo tiyo godo tich moro e mbui ka miyudie pesa kata ka in e gweng'wa kucho mauta kata ka in e gweng' mane inyalo timo gimoro miyude pesa kata obedo ni sirikal ok otimo gik mowinjo bed ni gitimogo to in bende mede jiwori ni wuon ni tang'o minyalo timo. Agoniero kamano nya Dr. Mark Matunga kuom wacho makara ang'eni wachopo kama wachomo e giko mar chenro to agoniero kamano kuom paro mabende sesomonwa kar kae kawo paro mogik kawuok kuom Caleb Nyoiro mane winjo kar kanyo lek besen otimo yo machal nade nitie nengo mantiere kar kanyo to dikono jende ang'o sani ka giwuok mondo gidhi gimany tich e yor mbui. Erokamano Cleophas, koro zone 01 Kisumu to nono kibiro gimichulo onge kata achiel. Donje mwaketo ni kidhi e website marwa www.zone01kisumu.ke koro ntiere game moro kanyo mibro tugo dakika 95 kitieko tibiro watimo ni interview moro mar dwe achiel kanyo kwaneno ki chiek maber to koro wakawi higni 5 koro higni 2 watimo ni tiegruok higni 3 to koro wachuli maber koro gimwatimo maber ni wambe sami timo tiegruok to ntiere pesa mwami koro mondo kik ibed gi thagruok e weche chiemo e weche kamende koro dwe wamiya man adier ni ane joma timo kamano ok apar ka ntiere kambi kata mana Kenya ma sami timo tiegruok timiyi pesa kamano ote koro mano mamiyi mana sami timo tiegruok kisetieko to koro mano a total of 5 years koro wamiya bonding contract. Ago erokamano yudo thuolo machal kama e Cleophas kenda moro bedo gi John gi Dr. Mark Matunga kwa wacho weche meke mbui tije mantiere mbui koro arwako gi Lake Basin Mall number 0748 902 779. Erokamano ahinya Caleb kuom yudo thuolo mar bedo kodo bende studio kiny makawuono adhir John Opiyo wach mari mogik en mane okinyi makawuono ka unigi thuolo mathoth akia ka festa kanyo ka untiere gi chenro mano mar lose weche mag IT umed chwalo injili makama ka idhi oko wach mari mogik ne bed mane kawuono. Erokamano Cleophas kwatieko an akwayo sirikal maduong' the national government mondo gitii gi counties mondo wa realize weche mag keto tije ne joma tindo e mbui. Mar ariyo gitii gi private ineno ka gikawo private sector giketo very close gi create that infrastructure kasto gikawo private sector to implement that vision. Mano wabro realize gima duong' ahinya nikech Kenya ni marwa wate and if you look at the statistics of techno savvy in Kenya we are above in Africa we are above technology wise we are ahead kabisa and we are very innovative we are very creative koro oningo bedni government wa ong'ani kaka ginyalo fast track on putting up the required infrastructure in collaboration with the county governments and private sector mondo wa realize yini mondo timre e Festac aneno kwadhi ne wan summit nyoro kendo wadhi bedo machielo Friday wadhi we e gigo miluongo ni STEM education. That is science, we have technology, engineering, and mathematics. Koro wadwa nyiso jomatindo ne kaka ginyalo maneuver in this digital platform within the spheres of STEM education. Kaka ginyalo bedo jogo makare. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya John Opiyo ilere yo makare. Cleophas ne wagoni erokamano kuom loso nwa tudruok makare kendo wagoni
TV Ramogi Royal Media erokamano kuom tudowa e yor mbui. En gima wamor godo ahinya. Erokamano. Mano Dr. John Dr. Mark Matunga ne uloso kanyo kenti chien. Dr. Mark Matunga goniro kamana ahinya kuom thuolo mar chopo karka ma ok en giko mar twak. Twak ni dhi bedo ka dhi nyime ni mar ote modonjo karkae moko wacho ni nitie jok ma ikwale mbui. Cyber security ni bene adier ni wan ga kode yo makare e kindwa kaka Uganda. Wabolo loso thuolo machielo mondo mi warangane. Wacho ni Facebook ya mar Owandi obedo hacked. Entire kama chalade. Walos thuolo bila gi mondo walos kod jowa kaka Uganda nyalo yuto makare kokale yor mbui. Nan kaka Dr. Mark Matunga oture kodwa ka entire kindu bero kama nanya mano jakom board mar Leisure Labs kachel koda ka Zone 1 Kisumu director margi mano Caleb Nyoiro. Erokamana ahinya. Benda wan gi John Opiyo ma en jalony weche gi mag mbui ta ahinya arita e mbui agoni erokamana ya John Opiyo bende kuom thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Nyakoro gi joma ne makelo we giko nan kodi ka nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanya kwar moke nyaka sango no pe ndala wane ka Nyalenda te daraja kanyo ko yudo Starlink kara ko yudo gimoro manyakelo internet makare uchopi jo Nyalenda dhi urumanyi tije go bende uruok e yor mbui. Uritu masani twak mabiro ko en twak en tedo gi chiemo ko nyawado Jailieta gi koreyo makare kanyo mondo gikora kano giteda ngo koso gitedo gira kete mana karka uritu masani. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724-177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And if it doesn't give you, go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a woman. Yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.
Oyaore nyakora Mogajwang' geno ni ichiew maber kendo intiere makare kamoro amora ma intiere mabende iriwri kodwa okinyi makawuono e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek e Ramogi TV. Kawuono mana bende kaka ineno mesa wakendie meso pong kendo mesa ochacho. Ntiere moko ma ake kata na aboluongo gi nying mane lakini gidho kisungu gima waloso kawuono en hamburger koso en burger kod chips. Thoth ne nyaparo ka kinde ma bende ne watindo ka jigomba ka jok mowuok e town obire boma mane gino